Jolupo adek nowito ngimagi kaachiel yudo hinyruok tok ne tuomgi kod meli e nam Lolwe machiegni kod chula mar Remba e kar chung' od bura ma Suba North, kaunti ma Homa Bay. Jolupo adek go, Fredrick Odhiambo, Pascal Oluoch kod Wycliffe Nimo, mawuok e dho wath ma Sindo nowito ngimagi tok masira nojukogi ka gilupo otieno manyoro. Lipot yango ne giwito ngimagi tok meli moro manochomo Kisumu kowuok Uganda tuomogi. Wach moyang kod jakom dho yedhe Edward Oremo, chenro mar manyo ringregi dhi nyime. Meli moro maduong' eh, ma nyaringe e nam nyotuomo yie moting'o jolupo e iye, jolupo ma Sindo Main, jalupo Fredrick Onditi Odhiambo maya gi Masumbi, Pascal Oluoch maya Sakwa Wendo kod Wycliffe Nino ma bende ya Suna Migori owito ngimagi ka jalupo achiel otony e masira no ma iluongo ni Aboy. Waseyo migawo ma ochung' ne weche mag wuoth mag nam kata Kenya Maritime, Kenya Maritime Authority kod migepe mamoko ma omakore gi ng'wech mag yiedhi e nam gotieno mondo ginyal keto malong'o tingla kata ranyisi moko manyiso ndara mag meli ma ringo e nam kanyo gotieno mondo oduok ng'ikruok kata thoge mawuok kuom ajali ma wayudo kuom meli madongo ma bende ting'o misike kata bedo e wuoth mar nam gotieno e seche ma jowa bende lupe.